Kamano ahinya. Erokamano ahinya Ogutu. To kata kamano wadwaro mar mondo mi walose kotenore kod gope mago mag sirikal. Sani sirikand Kenya Kwanza dhi ka rwako higni 3 mano chieng' ngeso mano mar jumani. Diwach nang'o kotenore kod gope ma bende othung'o piny Kenya? Nitiere kaka Kiaru MP mano jood bura ma Kiaru ma bende ne en jakom machon mane kamiti mar budget e od bura maduong' mar National Assembly. Wacho ni piny Kenya wasekwayo siling trilion 3.5. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo an dawach ni en adieri ni gowi ma sirikal mar Wiliam Ruto osekao en gowi mang'eny moloyo presidents duto mosebedo ka tiyo manotiyo predecessors mage kane pok obiro e loch. Kane Mheshimiwa Wiliam Ruto tiyo gi Ker Uhuru Kenyatta ni nitie gope mane gikawo. To ka koro biro kaka president to nitie gowi mokawo nyadi kendo nyadi moloyo presidents mokalo. En adieri ni gowi mag Kenya sani osechopo over 3.5 trillion in the last 3 years. Mano nyiso ni en gowi mamalo kabisa. To wanyalo penjore penjo adek. En ang'o makelo ga gowi? Kata ka the immediate former chair mar budget en Kiaru Ndindi Nyoro wuoyo. But one thing we must always appreciate ni Ndindi nyoche kowuok e kom mar budget. Ne magi duto gik ma osebedo katimore gi ok en gima notimore nyoro. En gima osetimore muda malach to sani koro odhi oneno ka some of the debts ka maturity magi dhi romo to Kenya struggle kabisa mondo mi giyud ways ma ginyalo chulo go gopegi. Koro wach mokwongo kikawo gowi, ideally the Public Finance Management Act gave a provision on how what we are supposed to kama wadwa kawo gowi go onego kaw ne ang'o. Mokwongo gowi onego kaw for infrastructure and development programs. Onego bed ni waneno ranyisi marom gi 3.5 trillion in terms of infrastructure ma ker gi administration mare osekawo. Mar ariyo, wasebedo kwa kalo budget higa ka higa to wan ka gi fiscal deficit e budgets gi. Manyiso ni pesa mwatiyogo ma sirikal mar bottom up economic transformation agenda mar Wiliam Ruto kano obiro to nitiere kaka giketo budget to giwacho ni budget no duto ok ginyal finance. Chuno ni nyaka gidhi gikaw gowi. To gowi gi duto gisebedo cumulative manyiso ni higa mokawo 2022-2023 nikech kano biro even the control of budget ne poko release pesa mar higa no. Koro 2022-2023 gitiyo gi pesa no kigin te. 2023-2024 bende gitiyo gi pesa no kigin te. 2024-2025 mane rumo 30th June be gitiyo gi pesa go. So seche mimedo kawo gowi gimedore kendo ginyuolore ka pok maturity mar oromo. En ni at the end the next administration kadhi biro to dhi yudo ka tijno koro tek kabisa nikech wanyalo wedo ni in ikawo gowi ting'e administration of any government en mana higa 5. Koro ka higa 5 oromo to ko idhi oyieri kendo inyalo yudo ka next administration yudo economy ma it at the verge of collapse. En economy manyalo kware piny samoro amora. Erokamano ahinya. Ni pile gowi kikwayo to en mano mar chwalo